wakili holding government account kanyo nikech tok ka jatend piny Kenya William Ruto nosewacho ni yes nyithindo mane ondhi duto osebedo ka riwo kata noseriwore kod familia magi kendo nowacho kanyo ni onge family mora mora mapod olalo nyathine. Nitiere kata jotelo moko mag siasa ka chiwo ranyisi mano Martha Karua makoro ne owuok oko ka koro wacho ni jatend piny koro winjo be ni nyiso wa ni to ng'ama ne ndhiyo mago rawere e pacho ka. Nyalo bedo ni jatend piny wacho ni nyithindogo nosedok ne familia margi. Nyalo nyiso picha moro ni nyalo bedo ni sirkal ema ne ndhiyo nyithindogi kendo jatend piny ong'eyo joma ne ndhicho kosiang'o. No, I think gimi penja no nyo cabinet secretary mar interior Murkomen nyo duoko wachno. Nyo wacho ni one government president nyocho acknowledge ni gini osebedo katimore. Okumi ni sirkal ema nyo time. Okay? To kata i sirkal nyalo bedo ni nitie jomoko matimo gima ok en government policy. Okay? For instance, kidi kes mo nyotimore Baringo ma polisi moko nyotere court mobedo charge mo mi fine mal of 100 kuma ko ngato magidhi gikan for more than 24 hours to gikan a cell a room madak. Okay, nyo court nyo ko punish sirkal, court nyo punish police go. So nitie seche moko ma ngato rwako crown to deal gi jopiny e yo marang'enge. To then blame buro dhi ne sirkal. So in such a case, sirkal onego olure gi human rights organizations to gi system mar justice mondo wa make sure ni wa weed out wagolo joma kamago e system magi bedo punish. Emo mi ineno ka for instance case ma Bibi Pendo ineno ka nitie polisi ang'wen masani ni e court ma cases gidhi mbele mondo ultimately ko yud ni gin guilty for tho mar Bibi Pendo mondo gidhi e jela. Ng'eni case ni no chakore 2018 to the entire 5 years mar the last final 5 years mar the last government negidagi progress case ni. It is important ni mondo wa recognize at least this government has started progressing that case and ultimately police go bro bedo punish. Ka police go bedo punish to pro set example to the rest of the people. PS mar internal security mine Dr. Raymond Omolo osebedo ka ulosema ni what was strengthen system mar police system mar security but what will make sure ni kanitie jomoko low check to gibro bedo punished. Okay? Yeah. Aya adwa waket tenge weche go mago mo tudore kod weche go mag